Wacho kizungu moko kandi madongo dongo. Nado mondo evunj na gini na nyakwara magajwang maneno chenro machalo koda kamandie. Cervical cancer. En wacho ni en cancer mamako dhood fuko manyuol. Pimnani to omake nade nikech nitie jok mabende kia ni cancer na ng'eni tuo mamako dhood fuko mar nyuol. Yo machalo nade. Ere kaka miyo nyalo ng'eni koro ma en gi cancer nikech nitie tuoche mang'eny mamako dhood fuko mag nyuol. To ere kaka wadhi ng'eni koro ma en cancer mamako dhood fuko mar ang'o mar nyuol. Koro tek moro mondo ng'ato ng'e ka en gi cervical cancer, but still ka ng'ato odhi screening mar cervical cancer inyalo ng'eyo kapo ni nitiere gi cervical cancer. Through screening. Inyalo ng'e ka in gi cervical cancer. But koro nitiere signs mag this disease mano kapo ni ng'ato samoro osechopo kama koro remo nyalo chwer kowuok e dhood fukoni mar nyuol, yudo ka remo chwer kata ka piny mar iyi osiko ga ka rami throughout, ama seche menindo intiere gi jaduong' kanya achiel bende iwinjo lit seche moriworu. Mago nyiso ni mago signs mag cancer. But inyalo fwenye mana kapo ni dhi screening. Mago kuna signs ma koro kose advance. Otenda ni dhood fuko mari giye kocha you are bleeding from inside. You bleed kai giye. It's a cervix. A cervix. Nyaka oko. Dongo wuok e cervix. Ina wuok uko ndani ko ochwer oko. Wuok oko. Joma chuo be kele kose ginde be mako joma chuo koro mana joma mine kende. Cervical cancer ino mako mana joma mine nikech joma mine manigi ofuko mar nyuol donge. Statistics maru wacho nang'o ewi cervical cancer? Cervical cancer en gima onyuolore with time. Time ka time, like king'iyo data mar from 2012 to 2020 iboyudo ka the percentage mar cancer idho gi percentage mar 14%. E gwenge machalo nade kech kaka koro ka wan Kisumu County and all the Kenya, age bracket ne chalo nade? So age bracket mano is joma sana yude sana in age 30, around 30 to 35 sana. But iboyudo ka nitiere koro gimiluongo ni HPV ni. So HPV en ng'ato nyalo yude kata from nyuolne makelo cervical cancer. My cervical cancer is hereditary. Inyalo yude from janyuol to en gima inyanyuol kodo ng'ato, but koro nitiere types of HPV. But nitiere manyalo miyo cervical cancer. The two of them manyalo miyo cervical cancer, which is type 16 and type 18. Though kuna from 1 to 100 huko. Koro iboyudo ka ng'ato nigi HPV but kubedo screened to ok yudre nikech you don't have type makelo cervical cancer gi. Koro iboyudo ka the immune system mar ng'ato kin gi HPV obo clear. Ok obo affect ka immune system mari dhi clear the HPV. Lerna jakanya gora magajwang immune system manang'o? Immune system kaka wantiere gi gini dendwa ka like white blood cells gin gik ma fight diseases e dendwa. Askeche mag del. Koro askeche mag del dong gigore gi tuoche moko manyalo biro e dend ji. Koro gin gi fight the diseases. Nyanza ka king'iyo like ng'ato nyalo wacho ni is it poverty level mabende koro wanyalo wacho ni bende is also one of the major causes mag cervical cancer. Kata kung'iyo statistic mag West Kenya as a whole, nyiso ni to county mane ma is more prevalence to disease ni? Mane to akanya go search because I don't have that data. Data naonge exactly, but gima ng'eyo ni ati Nyanza kandi again and county mane ma goda sana. Maybe next time. Ma
Cervical cancer ni ma bende iwacho ni it's between age 35 to 35, from age 35 kadhe 30 to 35 amayudo mang'eny. Manyiso ni jogo ma below this 18, nyiri ma 18 and all that ok yude mang'eny sana. Yeah, ilure yani donge ng'eny ati gik manyisi makele ma somebody nyalo bedo at risk godo en kaka the multiple births, multiple whatever. Kwedo ka joma ntiere 18 years samoro pok gi experience this the multiple sexual partners, blah blah blah. Kwedo ka samoro like awacho ni kaka HPV emno wacho ni the major cause mar cervical cancer. Koro the HPV en gima ng'ato nyalo yudo, but oboling kata deni kata maybe for 10 to 15 years kapok owuok. Koro nyiso ni samoro kopimi at maybe 25 of age to 49 ema koro kopimi tinyalo yude. Hygiene wise, ler, luokruok nyalo kelo gini. Seche moko biji believe ni sabun mitiyo godo kata pige mitiyo godo gik moko machalo kada mang'eni un kaka joma nyiri un gi a lot of challenges kalure gik moko mabende utiyo godo. Yeah. So ler, hygiene mar ng'ato gima ng'eni nyalo kelo sana en nyalo kelo infection. Yeah. To infection because atesa te ibsiko kibedo godo be nyalo keti at risk of yudo cervical cancer. Kokitimo kai isiko kibedo gi infection like kila time yudo gimna gi infection. Kado ni nyiso ni to ere kaka it can be treated, ways ma inyalo fwenyo ni in gi this disease, then kaka inyalo treat treatment mar cervical cancer. Cervical cancer before hata wachopi cervical cancer wono tire precancer stages mag cervical cancer. Wan gi gimiluongo ni CIN1, 2, 3 mago are precancerous stages mago are treatable. Ntiere cancer stage 1, stage 2, stage 3 and stage 4. Koro the precancerous stages ithiedho. Yeah, mani nyalo thiedh I think kata luongo thiedhe, Russia thiedhe, PCH pia. Then cancer stage 1, stage 2 are treatable. Koro cancer stage 3 and 4 ema tek ga somehow. Induka samoro ng'at koro ni ati koro dhi India. Yeah, ngich koro waonge gi machines ma thiedho cancers kabila go. Kose advance. Kwan gima nyanego ng'ato. En gima nyanego ng'ato. Yeah, cancer neko. Yeah, mostly kochopo stage 3, 4 kanyo. Types of foods ma bende seche moko kose gini nyalo kel gi kaluwore bende gi maybe diet mabedo ko ng'ato nyalo chamo chiemo, diet gimo machalo kama. Lifestyle mar ng'ato. Cervical cancer gima ng'eyo sana is HPV and the other risk factors gima kononika. So what is your future like remedy unuka ka researcher gima bendo se research mo the field ngene awuog researcher ngat mose bede field mose study field munge gima field en mobiro modo ne bwana mage the causes mag cervical cancer kuneno general uno ne penye de kanye gituone nikech other researchers bende timo their best mondo megine ni to temo kaka for example recently oseyode chanjo mar HIV manyalo chogo ng'ato magino timo nade. Koro un in the field of cervical cancer ni research maru wacho na kaka wanyalo miyo dog chin in the field like kaka sani nitiere vaccination mitimo ne nyithindo manyiri ma gin from 9 to 14 geng'o HPV mayudo miyo ng'ato yudo cervical cancer. Kuom joma chuo wanyalo encourage circumcision. Yeah.
ngamo ko ngade nyalo kele chances mare mar miyo oiting the virus ni malo sana. Mana kamano ya kora magajwan kamora mara mentira ka thulo makene ma poda medo nyisekane wan kande ka chel koda nyadende milongo ni Josephine Phyllis ma en achiel kuom researchers mag atuno milongo ni cervical cancer and cancer ma bende koro mako dhodo fuko wan kode kande ko gombaka kora magajwan kwa bende wayango ni to ang'o gini ma bende koro dikele tuo ni tore kaka inyalo geng'. Wada ka thulo makene mondo wadhi break matin to kang waduogo to Josephine dhimi wani to chalmar piny kata chal maluoso wacho nang'o kotude kaachiel koda tuo machalo koda kamano. Omiyo kopo ni nigi penjo moro amora kata mana medo ewi wach bende koro wagoyo mbaka ni to yieni inyalo oronwa ote mari machuok e Facebook page mar Chuny Onagi TV kata YouTube page mar Chuny Onagi TV. Waduogo bang' sama chuok. Kete mana kanyo e Chuny Onagi TV. Ginyinga nelo ngadi Sospita Obungu Owich, an President mar Sufuria Revolution Movement Kenya. Kawuono ni wantiere Chuny Onagi TV. Kendo wakwayo oganda duto te kamoro amora ma untie. Mae kama dundo wayweyo godo kaka oganda joka Nyanam. Biuru duto mondo mi ubed kanyakla kodwa e Chuny Onagi TV. Warwakou nikech kae kuma chuny weche wuokie. Biuru mondo winji luo kitwa gi timbewa. Mae en chuny Dholuo kendo en Chuny Onagi dala. Mae chuny adundowa. Mae adundo mar Jaluo. Mae adundowa. Mae dalawa. Mae kama Onagi nitie. Warwakou duto ubed thuolo. Thumbe manyasani, oangla, ajawa, thumbe duto te igoyo ka e yo mowinjore. Josiasa imiyo thuolo, wacho dwachgi, wacho pachgi, nyiso kaka piny onego bed ni ringo. Ipuonjowa kaka luo kitgi gi timbegi onego bed ni bedo. Mine omi thuolo mar wacho dwachgi kaachiel gi kaka onego bed ni giriembo wechegi e communities mawa. Nyithindo matindo miluongo ni boy child kaachiel gi girl child bende omi ratichgi. Jodongo nigi nafas margi mar wacho wechegi abila. Dongruok duto te, mae kama dongruok nitie. Biuru e Chuny Onagi, biuru wabeduru e adundo marwa kaka Onagi. Mani lavi ng'eni puonjo tek, era ema puonje. Mani era ng'eni chiko tek, era ema chike. Ng'amani lavi ng'eni puonjo betek, era ema puonje. Gadiera lavi yiero kende, oyiero toto jaber. Hai kwara mogi man Fredi Jakadongo Madisco mar Chuny Onagi TV. Ahero neno Chuny Onagi TV adundo joluo nikech mae e kama jothumbe te, mae od jongoma, mae kama promote jothumbe, mae kama wayude puonj makare, mae kama wawinje thumbe wa manyasani gi manyachon. Mana ka med ero chenro mar Chuny Onagi TV, kete mane Chuny Onagi TV adundo joluo, wan kanyakla. Joka Nyanam, ma en Chuny Onagi TV. Kama joluo chokore adundo. Ma en Nyakusa Nyamama Nyamaro, the only Dudu queen existing. Watiyo tije kaka mag campaigning for girl child education, campaigning against gender-based violence, togi mamoko. To magi duto, iyudo mane Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, adundo joluo. Warwako Joka Nyanam duto. Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Machingni kendo nyakora magajwan kamora mara mentira ka thulo makende maduoki kinde chenro no mabende wan godo kacha mar cervical cancer kama bende koro wagomba kakachiel koda ilungo ni nyadendi Josephine Anyango researcher kata mana jatim nonro ewi tuono mar cervical cancer. Chako kata ka bendo lero ne to cervical cancer en ang'o, ka bendo temo lero makacha ni en adhola mamako ofuko mar nyuol. Omiwa kata gigo bende nyalo kele kaachiel kod bende kaka inyalo genge. Pod mna kande kopo ni nigi penjo moro amora nyakora mgejwang to nyalo penjowa kaka bende wamedo go mbaka kandi. Ng'eni chenro ni wuok ni achiel kachiel kawuok e magawa maduong' mar Selala Resort e chuny boma mar Kisumu City, Oginga Odinga Street. Kete mana kandi ma to en Chuny Onagi TV. Josephine, researcher mang'ongo Kisumu County ka. Ujok makonyo oganda. Kendo wano kutimo tich maber kabisa mondo meneni to gini komako ng'ama miyo. Ponono ni ng'ama miyo nigi cervical cancer. Ode ka koro bendo dhi nyuol. Madhara mage magigi nyalo kelo ne nyathi.
Ne nyathi nikech kapo ni ati isebedo kidhi e clinic, check up onego bed ni osetimni, oseng'e maber stage ma intiere kapo ni en cancer mane. Kapo ni nyabedo ni ati ochopo kama nyalo affect nyathi, to daktari nyalo advise accordingly. Yeah, but kapo ni nitie kama ochopo moko nyalo pod affect nyathi, you just deliver normally. Ma uteni minyalo nyiso nyidende ma bende kono chalo machalo koda kama ni inyalo nywegi, inyalo nyiso gi nade kaloro kaachiel koda tuo machalo oganda ni. Sorry? Inyalo nyiso janeno mara nade kutudre kaachiel koda tuo mar cervical cancer. Paro minyalo medogi. An gima nyalo nyiso oganda wagi mana mondo ji odhi screening mar cervical cancer nikech ka cervical cancer en tuo ma okibong'eye ni in kode nyaka ochopo stages ma koro ok nyal konyi, mane kinyalo fwenyo koro ni in kode. Koro mondo mi ikonyri chon, idhi screening chon, then yud treatment machon. Yeah. Mana kama ya koro mga juang wakaw thuolo maken maguniro kamano maduong' ahinya kuom kete mana e chuny Onagi TV. Na wan kande kaachiel kod nyadende Josephine mabende konago kod mbaka kachiel kamiyowa kacha ni to chalo nade. Wabiro bedo kende kode ka odiechieng' machielo mondo chak omiwa mbaka ewi tuo nogo no kabende wadhi go mbaka ni to en chalo nade, to ang'o gin bende kele, to piny pacho kandie ere kaka inyalo geng'e kose en gino bende koro ok nyal geng' chuth. Nitie jogo ma bende koro luongo ni jomiti shamba, jo kienyeji bende wacho ni thiedho gini. Kendo nyalo wacho nang'o? Jo herbal. To kwanto boka winjo. Gik mathiedho nitiere treatments mag cervical precancer gi cancers mang'eyo, but mar kienyeji to poka kama cross. Yeah. Nitiere mokwongo nitiere thieth mar cervical precancer miluongo ni thermal ablation. Koro thiedhni thermal ablation en thieth ma ikawo machine moro matin tiketo e cervix mar ng'ama miyo kama nigi tabuno, to ogolo heat. I heat that place. Seche mi hite kaka virus gin gik moko ma okodwa kama ng'ich to kohero kama liet be. Koro seche ma oket kama gima liet kuome to wang'ogi. Mane yo achiel mar thiedho cervical precancer. Mar ariyo wan gi miluongo ni cryotherapy. Cryotherapy en ogolo ng'ich, o freeze the cervix. Seche mo freeze cervix onego the virus. Yeah. Another one wanti gimiluongo ni lip. Lip en achiel kuom mago eko mathiedho cervical precancer by any itiyo kode ong'ado the abnormal place mantiere cervix. Yeah. Koro mage thieth mar cervical precancer. Then tiere moko mag cervical cancer koro mawatimo Kenya waka miluongo ni chemotherapy. Wantiere gi radiotherapy to kod surgery. Yeah. Mano inyalo gol kama kapo ni ng'ama miyo mok dwa nyuol kata mosetieko nyuol, onyalo bedo advised mondo ogolne the abnormal ing'ado, igolo oko mondo kik extend to the other body parts. Yeah. Koro magi, but herbal whatever ka onge konyalo iluongo ni miwacho mar gima liet tiluongo nang'o? Thermal ablation. Thermal ablation. Yeah. Sama onge equipment mag thermal ablations gi. Nyadende nyalo kaga pi maliet logo kaje. No. Okay, nyal nikech en machine molosne gima olosne specifically thiedho cervical cancer. Ma kik janeno wache ni en gima liet manyalo odhi omur pi to wang're go kata ndim. Kata pi nikech en machine. Koro o dry kanyo maber. So the cells are dead. Yeah. Okay. Erokamano maduong' ahinya Koram Gajwang, nyaka kendo wachak warom kanyo kendo tilono mar adek ma bende wadhi kelone kanyo juma manyien kwa pange maber kabisa. Agoni erokamano maduong' ahinya kuom kete mana e chuny Onagi TV, nyaka warom kendo e chenro no mabiro kanyo. Josephine. Yeah. Thank you so much for coming. Erokamano. Erokamano.
Asante. Bungo Wich, an President mar Sufuria Revolution Movement Kenya. Kawuono ni wantiere chuny Onagi TV. Kendo wakwayo oganda duto te kamoro amora ma untie. Mae kama dundo wayweyo godo kaka oganda joka Nyanam. Biuru duto mondo mi ubed kanyakla kodwa e chuny Onagi TV. Warwakou nikech kae kuma chuny weche wuokie. Biuru mondo winji luo kitwa gi timbewa. Ma en chuny dholuo kendo en chuny Onagi.